Biro chuno piny Kenya medo olo gope kawuok e pinje ma oko mar tayo chenro ma pacho kaendi bang' doho yango ni chik mar omenda mar higa mar 2023 ok owinjo dhi nyime gi tiyo e pacho ka kaluwore ni ne okete e tim e tok chik. Mabiro bang' oganda jo Kenya kwedo paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024 mane geto medo usuru kama biro chuno mondo ti gi chik mar omenda mar higa mar 2022. Lidio Keyo notwak gi moko kuom jolony molero kama okang' ma kama keto e piny Kenya kaluwore gi medruok nengo ngima. En ng'eto manyo gol chieng' tich adek gi doho mar appeal bang' piny owacho nochwalo ywak mondo mi yiene chik omenda 2023 no otigo e taw chumi ma pacho ka. Jong'ad bura Catherine Maminoti, Agnes Murugor kod John Mativo nowacho ni moko kuom okenge manokaw gi piny owacho mar dwaro medo osuru ewi moko kuom mwandu ok oluwore gi chike mathurka. Bende chenro mar kadho chik omendano ne ok oluwo dwaro mar chik. Jalony weche mag ochumi Abraham Ochieng wacho ni kaluwore gi okang' manyo doho kawno biro chuno piny owacho mondo mi ohol omenda kaya pinje maoko mar yudo omenda manyalo siro budget ma piny Kenya sani ni godo. Nitie shortfalls ma government nigo in terms of revenue collection to budget pod duong'. Koro okwanyal meet expenditure ma government or project pesa mane onego gichok about 256 billion. Koro it means ni serikal nyaka dhi giboro kendo pesa mondo gi meet deficit no manitie budget kaka en. Ochieng wacho ni biro chuno piny Kenya mondo mi oti gi chik mar omenda mag 2022. Gino mowacho ni diketo piny Kenya kama tek kaluwore ni nengo mar ngima sani oidho kendo kata mana budget mag 2022 oket kod mano ma higani. Finance Act en act ma biro amend other existing laws. Koro existing laws go ema bedo amended gi Finance Act. Koro it means ni kata ka court wacho ni ma 2023 ni obedo invalid, which means ni pod nitie amendment mano team previously kaka ma 20 gi Finance Act ma 2022. Koro mano ema dhi dong'. Bende ne watwak gi Odhiambo Ramogi ma en jalony weche mag uchumi malero ni biro chuno jatend migawo mar omenda madonje apisi mondo many riekni moko mag dino tuchi ma pesa jopiny lalgo kaka yor kungo omenda manyalo konyo tawo piny Kenya kata obedo ni piny owacho biro medo choko osuru mamoko kawo ya ir jo Kenya. Ere kaka onya winjre gi jo gowi mondo omiwa ndalo ma pod ng'eny nikech okwan kama wanya chulo gope gote. Ethiopia no nyocho default, Ghana default, Zambia default. One bende wanya adhi yorno ka the situation continues. Koro ntiere winjruok moro manyako dwar kacha mar mondo default hik bede to orang kaka onya konyo ka. Ni jotelo dwar ni mondo ochoko ushuru maduong', corruption nitie, to pesa malongo kuma pesa ni utie malongo bende ok nen. Ka wanya bedo gi multi-sector approach magiwacho no gi dialogue mo malongo mwanyis gi adier ni ukawo pesa, ukawo ushuru to utiyo go gi mondeu to ok utim go gimonego bed ni utimo. Apani jo Kenya will be more than willing to pay ushuru. Etwak mar gi ewi ng'eto manyo gol gi doho moko kuom jood bura nose doho kuom donjore e chike ma od bura temo loso mar bero piny Kenya ka giwacho ni moko kuom chike go kadhi bang' dwaro pacho ganda jo Kenya ka giwacho ni okenge ma doho kawo medo mana duoko piny Kenya chien. We must be the guardians of our constitution if the judiciary fails to be the guardians of our constitution. Because parliament is the law-making body in the country. If the judiciary desires to be the lawmakers, they have the option of resigning from the judicial seats and come and run for parliamentary seats and come make laws in this house. I don't know whether it is what Honorable TJ Kajwang describes as judicial dictatorship, or it is judicial overreach, or it is people in their fantasy world imagining now they can be anything. You can be a judge, you can be a lawmaker, you can be a president. If you want to be a president, run for president. Uganda jo Kenya rito neno kenge ma piny owacho biro kawo mar yudo omenda matawo piny Kenya kaluwore gi budget ma higani e kinde ma Uganda jo Kenya ok orwako meto mag osuru kaluwore gi pek mar ngima. Lydia Okeyo, Ramogi TV.